_ adona chak kodi Fred Misach ka intiere county ma Kisumu. Thiethe kor gwenge nyaka sani koro chalo nade? In kaka nyamrerwa kata community health promoter ma kinde mathoth une ma udil kod jopiny e kor gwenge mokwongo kapok gidhi kata ute thieth. Fred. Adwokero kamano kaka thuolo ni. Thieth e kor gwenge ne nyamreche osebedo mayot matin nikech wasebedo ka omiwa gigo mag tich. King'iyo mbele na kae wan gi yedhe, wan gi gigo mag pimo malaria, wan gi weighing scale ma bende wanyalo pimo go nyithindo kod joma dongo. Wabende e kar kanyo bende wanyalo pimo blood pressure, wan gi blood pressure machine, and also wan bende gi glucometer, wanyalo pimo jogo ma nigi tuo mag skari. Ma wan nyaka gi wanyalo thiedho diarrhea, tuoche mag diep e gwengi. To tuoche ma ok wanyal thiedho wan gi referral book, ma bende referral book ni wandiko gigo mwatimo e gweng kato warifagi e osuptal mantiere machiegni. Simbe nomiwa gi national government gi county government ma konyowa e ginene, konyowa e yore wa mag tije mopogre opogre. To simbe gi bende osebedo ka guidewa e yo moro makare. Koro wasebedo kwatemo e gweng ma kata nitie tuoche moko ma waseduoko piny. Nyuol mane timre gweng duto te wasetemo ma sani gitimre e osuptal. Mar ariyo, watemo duoko tuoche mag diarrhea piny, tuoche mag malnutrition bende wasetemo mwaduoko piny e gwenge wagi. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. To ang'eyo ni ilero mana kanyo kotudore kod gigo mane seche moko sirikal osemiyou mar mondo mi uchwal godo thietha. Kata kamano, Fred kapod antiere kuomi kapok abiro ir Dr. Miskela mantiere godo e studio kae. Un bende un kaka jogo ma ochung'ne thiethe kor gwenge mopogore opogore kata kaka nyamrerwa. Nyaka sani ang'e ni un bende nomiu ting' mano mar ndiko oganda, mano kokalo e okumba manyien mar thietha, mano mar SHA, mane ochako tiyo ayanga, mano higa mokalo. Nyaka sani Fred, ndikruok mar oganda e bwo SHA in kaka nyamrerwa isebedo kitime yo machalo nade? To bende jopiny bende gin willing kata gi yie mar mondo mi ondik gi e bwo okumba mar thieth no? Fred. Adwokero kamano. E ndikruok mar SHA wasebedo ka wandiko ji e kor gwenge mopogre opogre. Wabedo gi door to door campaign, wabedo gi romo ma ji nyalo romo kamoro achiel, kamoro amora ma ji romo watemo mondo mi watem ndiko ji. Mak mana iyudo ni seche moko jomoko bet ni gi luor matin nikech ka giwinjo pes ma giyudo ma jowetegi moko giyudo pes mopogre opogre, to iyudo ka ng'eny ji ne wacho ni ne ging'eyo ni gini idhi migi mana 300. Lakini nitiere assessment ma penjo mantiere almost 26 ma penjo go kwase penjo gote penjo ge makoro dhi determine ni in kaka familia no kata household no udhi bedo nuchulo pesa di e dwe ka dwe. Kar kanye ma jomoko osebedo ka nigi ng'ich matin, jomoko yudo ka ne gi register. En adier ni ng'eny ji to ase register gweng, lakini yudo ni joma chudo to tin. Especially joma ok tigo, joma ok timo nego be ni chudo kendgi, iyudo ka gitin. Ne wan gi jomoko mane e sirikal mokadho chande ne gintiere universal health care mane chulo negi, ne gin joma vulnerable mane noti gi nyamrerwa mo identify gi e community ma sirikal nokawo ni chudo negi. Ng'eny gi iyudo ka sani gibedo gi ting' mapek kapkoro ka ochopo ni koro nego be ni gichudo kendgi, ma iyudo ka ng'ato chudo mana ka koro en e crisis, odhi osuptal koro kako tim onge, koro ka chuno nyaka koro ochudi mondo oyud thieth makare. Bende wabobedo ka